kuom okenge ma jatend piny William Ruto bro bedo kang'eyo e kinde makoro podi wantiere wuoth nikech wang'eyo ni en wuoth mabor. By the time wachopo 2055 kata wachopo 2030 to winjo beni wanene ka kena was gi dongere ni there's light at the end of the tunnel. Kata kamano warito neno no bo bede yo machalo na to mana penjo mabende apenji prof kia kiseduoko na geyo makare bombe magwa madonge pacho ka Kisumu, Nairobi, Mombasa bende gintiere kod capacity mano mar ruako high income economy nikech ang'eyo ni kinde mobo bedo kwa chopo first world country to kwan mag ji bro bedo ape ni seche moko bo bed ka oselosi mano kaluore kod chenro ma jatend piny mano makata sani ochako mano mar loso Rironi Mau Summit Road mabo bedo ka kata cross counties mopogore opogore kochomo kata pinje malibamba kata kamano bende gintiere kod rang'eny mano mar ruako uchumi mang'eny ahinya kaluore kod kit kaka gintiere gi sani kose lokruok mane mowinjo bed ni keto negi obede kaka igero kata ute manengo gi oyueyo masani bende jatend piny osebedo ka gere counties mopogore opogore. Joyce, ingeni sama pango bombe gitu kae ma shida aneno kantie nikech wangi bombe gi mana ni wagero ndara kata waketo hospital kata watimo kama lakini mana kaki wacho no kamwadhi mbele kae wageni jibo wuok kumagidake ku rural areas mondo gibi gidake e bombe gi to onego bednika sama gibiro dak e bombe gi to onego bed ni nitie tije magitiyo makonyo uchumi mag bombe gi to kendo konyo uchumi mag piny. Mano kokitimo to nitie gimowacho waluongo ni urbanization of poverty. Ma bombe gi gina jok modhier mang'eny mopong'o kuro mago ok bikonyi to ok bikonyo pinywani to ok bikonyo lek mowacho ni mondo wabed ka Singapore gi Malaysia ni nikech king'iyo pinjego duto iyudo ka uchumi gi ng'eny gi ni e bombe gi omiyo sama wang'iyo mpango mag bombe gi gimaduong' onego bed ni wang'iyo ga gik moko ariyo. Onego bed ni wang'iyo ga chenro mar uchumi, chenro mar yuto mag bombe gi mano waluongo ni urban economic plan. Nairobi onego bed ni nigi plan machal kamano mane plan manyiso kembe mabobet Nairobi kanyo gine plan manyiso ohendni mopogore opogore mabotimre Nairobi kanyo gine plan manyiso kama tije boyudre e Nairobi kanyo mano e plan mabo medo wayuto e bombe gi waluongo ni urban economic plan to plan mar urban economic development no ok nyal timre kawa onge gi plan mar ariyo ma en e plan ma deal gi infrastructure waluongo ni urban spatial plan ma e plan ma wacho ni onego bed ni wagero yo kae ang'o miyo waketo yo kanyo nikech johendni gi jok matiyo dwaro yo mondo ka productivity gi odhi malo. Wawacho ni ka onego bed ni wakete pi ka onego bed ni wamede stima mondo kudhiambo manyo odhi oketo kambi kacha to ok ni pesa na duto mayudo rume ndara pesa na duto mayudo rume stima mabeche ni malo. Omiyo magi gik manyaka wang'i ni wabet gi chenro machal kama wabet gi chenro mang'iyo weche mag udi wabet gi chenro mang'iyo weche mag yo mang'iyo weche mag pi mang'iyo weche mag stima maluongo ni urban spatial plan to bas wakaw mai to kendo watudo gi chenro mar ariyo mang'iyo weche mag uchumi mang'eni kaketo yo ka tamedo stima ka tang'eni pesa buwuok e area ni marom kama tang'eni ji marom kama ibondik kanyo matiende ni jok mapod odak e gweng' kucha nyalo ga biro e bombe gi nikech ging'e ni tije yudre. Mar ariyo ka bech services gi odok piny mane ka product ma thura ni golo bo bet gi piem e chiro sani chiro mwang'iyo en international. Ami example mar Kisumu Airport. Kisumu wang'e ni nitie kembe mane loso rech
mane dhi Ulaya kendo ko ng'eny giduto gisalwar piny nikech waduto wang'e wasetiyo gi airport no Kisumu airport kidhiye tineno mna ji moting'o sanduge ok ine ndeke madongo mag cargo moting'o rech matero Ulaya to kidhi rech kowuok Kisumu mokwongo idwa riembe ndara kae ma samoro truck olokre kocha samoro omoko Rironi Naivasha kore kodwa biro Nairobi ka okuyu bende orite oseketo ne godown moko idwa nyume kuro mondo rech ochop Ulaya en wik achiel to quality mar rech bodok piny to king'iyo jowetewa ma Mwanza kidhi Mwanza airport kama omenya giri donje en kamoro matis to airport duto on the other side opong gi ndeke mating'o rech tero Ulaya kambi maloso rech ni e dho nam ok ni Nairobi ka rech mage onge kata nam kata mwapidho onge kata nam ma rech Mwanza wuok e nam tilose kanyo to dhi e airport sama marwa ni pod omoke jam re Mwanza ichamo Ulaya ana said Mwanza jana Mwanza pogre gi jana Makisumu jana Mwanza digi Ferrari bwana na bet ngani tije mana motimo jani lupo Ferrari ogolo to kipimo kod jana ma Kenya ka orna M-Pesa jathira tu magi gik monego bed ni wang'eyo ni infrastructure gi services mwaketo gi onego bed ni gin infrastructure gi services mamiyo products mwakelo gi nyalo compete nikech market en achiel en awach market ma Ulaya no wan gi market ma region en market achiel kata mana market wa local ni machopo kama rech mawuok China ni beche yot Kisumu moingo rech mawuok e nam Kisumu magi gik manyaka wapenjre Thuranyo owacho wach mar kambi mang'eny mane wasebedo go Kenya ka moko mag niang' kambi mag lewni kambi mopogre kambi kono duto oselwar piny ere kaka obobedo first world kok wang'e kambi wagi wanyalo tayo gi nadi mondo eka gibed gi piem that global market piem no kosebet maber ting'eni koro kendo tich demand di malo tije bedo mang'eny jowa yudo tich sirikal yudo pesa to mane kaka wanyalo bet gi dongruok mane kaka wanyalo chopo lekwani to kwaketo ni wagera ndara to ok wang'i gik moko mopogre gi to en fuo maduong' nikech waboloso ndara no konywa ndara no bob na konyo jal ma golo gike America to golo gike China to kelo Kenya ka in fact mano wach just about 2-3 weeks ago ni wacho ni cost mar golo gik moko America nyaka e port Mombasa kae is 40% mar cost mar gole e port Mombasa irwake Kenya ka ere ka obodongre ka bei mar ohala ong'aw malo kamano ng'eny ji bojo ni ka kamano